wacho ni engineer Ramanus Rapuoko nenda taro yo penjo ni mar muko sote mago ne nyinge ma ok yudo go joma sani Luonga jaredo koth puth nindo kech to dengo ni e tolo wadgo anyang. Okay ga kech mok nind kech. Iluonga ni wuoda Tieno wadgo Tieno. Adwa ni kawuono wawuog gi nyithindo ma pod dhi skul. Iluongo ni school going children. Weche mago monego ging'e skul kapok gigine wan sani wamiyo advice kaluwore gi experience ma sani koro wan godo e ground. Qualification ma oseketowa ka en experience ma the best teacher. In fact madongo wan jopuonje nowuondowa nyaka ni wabiro bedo lakteche sani ne koka wachalo. That is it. Jomoko ng'eni you wanted to be somebody in life. That is the person you are in life right now. Bas, koro advice mokwongo. Mr. Jael, adwaro nyisi kawuono. Nyathi dhi skul. Itimo bage ng'e dhi skul. To japuonj penjo e klas, nitiere ga penjo mokwongo ma nyathi ok onego duoki. Japuonj penji ne, Jael, ang'o midwa bedo ki ibedo maduong'? Pod an kodi nyaka sani. I want to be a shopkeeper. I want to be a shopkeeper. When I grow up. Don't get class 4. When I grow up, I want to be a shopkeeper. Shopkeeper. Koro, nyithindo mano bukore ni I want to be a lawyer, I want to be a doctor, I want to be an engineer. Moko wacho nyaka ni I want to be a president. An awacho ni I want to be a lawyer. Sani agombo mana dhi e driving school. Abede lawyers driver. Iwinjo? Koro, ipare ambara abra mano magelo reloja kanyare dwa bedago ng'ato ok nyal wacho ni ne dwa bet engineer dwa bet yakwath majane wacho ni I want to be a witchcraft. By the way, gimoro nitie. Ineno kata jok mosetimo penj moyudo grade matin mane dwa bedo doctor. Doctorate ng'eny. You can be a witch doctor but you are still a doctor. Imane yododo beda witch doctor lekni pok ochochu lekni pod nyalo bika inyalo manyo medicine gi bungu bedo doctor itieti alafu gima duong iwacho ga ni education is the success Mano is the second advice. Education is the key to success. To success. The school to use the phone. Mono photocopy no kisgo. Ngato ka ngato we school. Giwe school. Alafu jopuonje ka penjoge ng'isi ni japuonj. Education e kima success. Photocopy dwa uru sikigo. Dwa ya uru success. Koro ngato ka ngato kuma dwaro success yawo gi ki. Yawo gi ki ne to gi. Karbi ka koro waseng'e maber niya. Education e kima success. To success ni wadwa manyo higni 10 Otherwise, aboro plus ang'wen maga paga re. To nursery ni well. University. Kia koka university kia iluongo nang'o? Otherwise, ing'eni sani wan jo Raila nosesomo nwa university go wan tinde koro ok wasomo. Kata bibi ayo wan ni Raila kosesomo ok wasomo. Wan koro wariek. Advice mar adek. Wahenga nowacho nang'o? Wahenga walisema ni akili ni nywele. Nyathi sikul pod ni elang'o? Nyathi sikul madwa dok sikul. Kik japuonj wuodi ni liedi to pok wahenga onyisi ni akili ni nywele za wapi. En nywele makanye. Inyalo lielo tiki to kare ilielo akili. Kare ilielo akili. Yani nywele to ng'eny by the way. To seche moko bi nyalo bedo abeda kare mar liedo nikech samoro akili ni nywele za makwapa. Omera dong Kiswahili take makwapa. Advice mami ayo tendo. Tendo chakuru weuru. Gimana mami luongo ni diere dendi. Obed makwapa. Obed awinjo ni mai luongo ni malaika. Akili ni nywele za malaika. Subscribe. Oye kuma timo siari. Jo tim siari. Nitiere gimoro siari ka. Ni asa Kristia. Wuoto iliedo. Amara biyo kesongo madhomo. Narieka by the way. Okay, gat mowal. Anandiko. Ang'ono endo mibiro timo. Kuro vi mano is a very simple question. Anawacho ni help of us and the need. Alafu moko mukre ya. Ikoyo ji bond lieti. Ginyithi kiye. Ikoyo nyithi kiye. Ne. Ikonyo jogo ikomo chando.
Mara jogo sani otieko sikul wuod mawa ne achiel kuom jok mandiko giga sai penjo dok iyudo ng'is japuonj ni simi mano gimo iansa private ibiro dwoko kendi private kose simi ibiro ng'isi ibiro dwoko practically to kola ko kelera kon jogo kako as a good to Christian kijagori ni singo si ari en mar Nyasaye isingo gimo kiyal timo obera ine ofa kindiko ni as a good Christian ini ibiro bedo wajane ka gin nyithi kiye wajane gin nyithi kiye koso gin kaye lala de kida yake Swahili alafu machielo business gi history jogo matimo historia nyaka utang penjo moko ni kiane factors affecting youth There factors undermining economy isarenge unemployment lack of capital isarenge lack of capital owadwa tieke sikul biro yeni unemployment is real biro bedo unemployment no lack of capital no kariwa chuni anyway ne jowinjo te wagodo erokamano kuom bedo kodwa ma en Along Journey konywa uru wayuduru 10,000 subscribers bwana ne luone son duong like and subscribe I love you Bagitago bwana ne kikiwe boke you share that link bwana